Jo-Kenya wacho ni ok gine ber mar osuru modhuro ma piny owacho ng'adogi. Maeri en kaluwore gi lipot mar riwruok mar National Taxpayers Association. Gikwayo duol machoko osuru e pacho ka KRA mondo oket okenge mag geno ni duoko maduoko geno ne jopiny kaka Ochieng' Elvis leronwa. Idwaro mondo rang manyien yore mag choko kendo tiyo kod osuru pachoka. Magi ne oyangi e kinde yango lipot mane otim kod riwruok mar National Taxpayers Association. Jata tije riwruogno Patrick Nyangweso opuo chenro ma KRA oketo ma jokenya nyalo chiwo nonro mag-gi kendo chulo osuru kokalo e mbui kendo ma idendo ni iTax. Ripodni wacho ni jopiny ok mor kaka pesa gi tiyo. Pesa isolo to dhi mana e ofuko ji. Dhano onge yien osiptende, dhano onge yore, school facilities richo, dhano onge gik mang'eny, pi onge kor gwenge, taya inya neno go stima dichiel ndalo mar ariyo onge mudho. Koro ma nyisowa ni onego chirni richo, nyaka chul osuru ma pesa wa kosechulo osuru to konyo jopiny. Jopiny chako ywak ni yawa gik muneno muketonwa mang'eny ni mar chulo osuru gi gigi ok wawinji. Keluru mondo ukelnwa dhok mwanyalo winjogo kaka wanyalo chulo osuru. Mwa waluongo ni predictable and also a summarized toolkit ma ji nyalo chulo go osuru. Kata kamano, jokenya ywak ni osuru modhuro ming'ado gigo ok ti godo e yo makare. Kwa maana bila ushuru hatuna maendeleo, na wananchi wanasema pia bila maendeleo hawezi kulipa ushuru. So it's both ways. The wananchi are saying we are paying taxes, but the wastage of those taxes is very high. So we are not getting value for money that we are paying. So we at NTA are saying the government is here, they are listening. When there's this budget 2024, 25, 25, 26 now being formulated, wasikize maoni ya wananchi, wapate matarajio ambayo iko budget ambayo inaweza kuinua maisha ya watu. Apisa mag KRA osingo nono matut lipodno kendo tiyo kanyakla kod jokanyo ma opogore opogore mar keto e tim nonro mag lipodno. Treasury is more happy, ready, and willing, and very capable to continue interacting with partners like the National Taxpayers Association and all of us, civil society, anybody who can bring their voice to the table. Because this is our country.